Kaudhi wach masira manyo timore chieng' nyoro. Anyuola mar jogo manyo wito ngimagi e masira mar apaya manyo timore olalo ma Iguhu ma Kadheora Mayala medo chope kar kano ringre ma Kakamega chenro mar temo yango ringre mar wedegi. Nyaka sani ji mamoko 3 nyochako wito ngimagi ma koro kelo kwan joma osewito ngimagi nyaka 13. Kaka Cynthia Onyango lero, jogo manyo tony lero ni lit kod midhiero magidong' godo kaluwore kod masira makamano. Miyo mane rito nyathine mawuok e sikul kendo ne obet kod tudruok gi nyare kinde duto, sani koro pimo lit kod buok ma chunye ne obet godo ka oyudo ote ni nyathine owito ngimane masira mar apaya. Wachno madonjone malit kaka janyuol ahinya to koparo gigo mane miyo nyathine mor. Mtoto wangu alikuwa anatoka college, akaniambia mama, natoka college na nitumie pesa, nimefika hapa Kakamega. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2. Ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo. Nimempata hapa mojari. Huyu alikuwa mtoto wangu, anaitwa Kanju Seni, anapenda kucheza. Tolit oken mana mar miyo monyuol kende. Omako nyaka miyo ma olalo jaode mane oyudo ote mar tho mar jaherane magisebet godo kuom kinde malach, mana ka okalo kuom ong'we yamo mane oywane kod osiepne moro. Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari ya mzee yako ndani imepata ajali na ameaga. Ikinda kuru koda sumbi, joma nyeo tonye masira maweyo anyuola mar ji 13 kod kuyo, wacho kaka nye giwinjo tuomruok moro, manyo golo duol matek kapok pachgi olal bang' nyirni machuok. Nikasikia tu big bang, like chuma zinagongana. Then kuamka nikajipata nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part. Hadi kurudi juu nilikuwa nje, but kwa boot nimetokelezea nje ya boot na gari ilikuwa imeinama. Kwa wengine wakanilalia, sikujua vile naweza. Hii mkono ilikuwa inanisaidia peke yake. Hata walibomoa gari juu, ndio akafurutia mama mwenye alikuwa amekaa kwa kichwa yangu, akatokea juu. Tunasikia na kombe wengine walinilalia. Sasa sina vile naweza penduka, sina vile naweza simama, miguu zinarera tu, hizi miguu zimevunjika. Laktare kar thieth maduong' ma Kakamega lero ni ng'eny jogo manyeo tonye masira no ni kod hinyruok mopogore madwaro thieth moyiedhi, kamoko to ne owito ngimagi kata kapok ochopo e osiptal. 2 succumbed, 1 female died on arrival due to the injuries that were sustained. They were a bit extensive. The other one who succumbed was a male who was received in gasping respirations. Resuscitation was attempted, but unfortunately he succumbed also. So we were able to admit 4 patients in our surgical units, 2 males and 2 females. The other 2 females sustained a mild head injury. We are awaiting the CT scan for one. The other one was unremarkable. Komachielo, masira mane otimore olalo Manyali no kelo dugruok geche apaya no, gino morocho chenro mag jodak modhuro. Kama mimi nimechelewa kazi, hata sasa narudi kwa nyumba kwa sababu kufika pale nimefungiwa gate, naambiwa nirudi kwa sababu ya hii jam. Kwa sababu nimetoka saa 12 na nimefika kazini kama saa 3. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii barabara kwa haraka sana. Cynthia Onyango, Ramogi TV.